wach kata thor wach mar romo makama kata mar conference makamae? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo kabisa Homa Bay County en county of endless potential. Endless potential gik madongo dongo mok nyal wache, mok nyal beyond dhok timore Homa Bay kacha. Ang'o mantiere Homa Bay? Homa Bay wan gi Lake Victoria. Homa Bay is the only county ma nigi roan antelopes game reserve. There are a lot of things matimore Homa Bay kacha. To kata kineno ka jatend piny no puodho nang'owa devolution conference maigane otimre Homa Bay. Mano gima lich miwuoro. We appreciate the country, we appreciate the president. Waduoko ne erokamano kendo governor marwa Gladys Wanga kuom tich maber moseketo Homa Bay lela ma Homa Bay opuodh kind counties tete mondo host devolution conference. The mar devolution conference and the people for what? Akanyalo mana paro ni en for the people, for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Neji gidongruok. Ineno. That is the main theme mar conference, mar devolution, mar detimore chakre tarik 12 nyaka tarik 15. We are doing a celebration. Watimo nyasi mar devolution kaka nosetimore chakre 2010. It is a celebration mar 14 years. Enigni 14. Wadwa neno kumane mwase time berwan kaka jopiny chakre ni miwa 10 counties. Ere progress musebedo. To ere kuma pok progress obedo. Mane momiyo wan gi twak odiochieng' makawuono. To mane twak mabe pod dhi mbele e conference mar devolution Homa Bay. Karo twak John in korka kori romo makamae be ning'e gimomiyo ibagi kinde ka kinde